Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakam chenro machalo kaka Dund Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en Dund Onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamora mora mitiaka uthulma kene maguniro kamano maduonga anya kwa mkete mana Chuny Onagi TV, adundo jaluo kamwakalo nakacha chenro mopogore opogore chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Kwa kalo nakacha jotelo mopogore opogore kendo kwa gombaka chutho to wecho gomoto nakacha koda siasa kaginyiso ni to piny ochomo kure chutho to oganda luo. Kamo kuonga telo mokuongo goero kamano maduonga anya no bongo nyakalaga nyasach polo gi piny mochiwo thuolo machalo koda kamande mondo machakwa rum kwa gombaka nyakoramga juang tarik apar dwe mar auchiel higa gana ariyo kod auchiel kamata ichendo ni Enan Steve James aka nyakwar nyaronyo wando thuon wach mawadoga mpaka kawuono en to rowere kod siasa chalo nade chutho te duond burano mabende otisi ni MDG wan kande kachiel koda amigosi Brian Maranja kata mana iluongo ni Janabi mabende ochung'ne kacha rowere e duond burano modhi nyiso ni to gie sani gin kaka jo MDG piny chalo kod ginach Nyakoramga juang to en ni to teku mar chama margi no to chalo nade. Omiyo kete mane Chuny Onagi TV kapod wadhi go mbaka kacha pono nigi wach moro amora mabende digombo no miyo nyiswa kata ichwano ote mari e Facebook page mara ma Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, wiki will mar subscribe YouTube channel mara ma Chuny Onagi TV. Arwaki e chenro ni yono machalo koda kamandie iluongo ni Youth League leader mwenyewe MDG. Rokamana. Iriyo nade? Ariyo maber. Idhi maber. Adhi maber kabisa. Ng'eni en odiochienge mokwongo Chuny Onagi TV ka akaw thuolo makende mar wakidni mos naja neno ni to migosi Maranja dhi nade. Amor kabisa. Ahero mos oganda wan okwe. An gi nyinga iluonga ni Odero Maranja. Aja kanyo mochung'ne weche rowere e chama wa ma MDG ni. To amor rwako we chenro kamae mondo watwag e wi chama wa ma MDG ni kamoae gi kamodhiye kendo wawuoye e wi party leader mamarwa moluor Honorable David Ochieng, safar mare ma siasa kamowuoke gi kamodhiye. Ageno ni wadhi bedo gi twak maber. Erokamano Steve. Erokamano. David Maranja jakanye. Odero Maranja aja Siaya modak Kisumu ka kamiluongo ni Manyata. Kae ma apone, kae ma some. Asomo primary moro iluongo ni Manyata primary kacha. Tatieka arena class 8. Adhi asomo kumo iluongo no Njiko Thurdiboro primary, Thurdiboro secondary school.
tatieko onjiko. Koro an ng'ama odak Kisumu town ka, to kae mago e siasa. Maja Kisumu County. Aja Kisumu County, modak Kisumu County but aja Siaya. Ja Siaya kanyo to king'enye ga. Siaya ok ang'enye nikech en Okiero dala. Aja dok ga. Lakini koni nikech okainya. Okainya. Dongruok onge maber. Gik mamuri tin. Dongruok onge maber, lakini kumwachome ni, Ochieng dhi loso Siaya. Ochieng dhi loso Siaya. Kochako ne ja neno mabende samoro ok ong'eyo party mabende waluongo ni MDG. Miwa ler mar MDG ni en party mane? MDG ni, ing'eni 2013, moluor party leader David Ochieng nochung' gi chama miluongo ni ODM. To noyier some young politicians mang'eny mane ya Kaluo. To ne gitemo loso kelo duol gi kaka kinyalo winje chama. To kaka ing'eyo chama ma ODM kaka ne en, nok winj young politicians gi maber. Ne gin around 17 time no. Koro ing'eni ndalogo kapo ni golo opinion mari, to samoro ok winj opinion ni, to samoro nitie jokanyo be mane bani lweti ni dhi los chama niwa. Nikech ing'eni mondo itim development maber, ber kuma itero opinions mari, tiwinjo kokinyalo konyo japiny maber. Koro Ochieng noneno ka weche nok ber kae, nikech nok winje maber. Koro nodhi oloso chama ne miluongo ni MDG. To ndiko ne ODM barua ni en kochopo 2017, odhi chung' ne gi chama ne miluongo ni MDG. Nikech king'iyo in 1994, jatendwa mosenindo moluor Raila Amolo Odinga, nene chama ma iluongo ni Ford Kenya. Chama neni embe nok winj dwache, ni gaje weche mang'eny. To embe nene gi path moro noda grow politically. No wuok bo resign from parliament in 1994. Boloso chama ne bodhi by election, boloso chama ne miluongo ni NDP. Biwinja bano yombogo. Biwinja. Koro David be nodwalwa yorno. En ng'ama thuon kendo nochung' gi party ma MDG in 2017. Kose chung 2017, Ochieng noyombe election ma 2017 in quotes. No mae gi kura gimoro 300. To dhie appeal court o high court, gidhie court of appeal, gidhie Supreme Court. By elections no team 2019. By elections mano team kae, ODM no chungo ng'at miluongo ni Chris Karan. Biwinja? Awinje. To by elections ni, brigade ma ODM 10 obiro moting'o Mbadi, moting'o Joho, moting'o Oparanya, jo ODM gite, nobiro camp against ng'at achiel miluongo no Ochieng. To bang' imbing'e siasa wa makaluo kaka jabedoga. Kin ng'ama nigi chama moro Kaluo ka, iluongo ni madoadoa, kata ok en gi madoadoa. Ibedo painted gi opposition. Ndalogo opposition nen Jubilee. Nen chama ma koro Ochieng nobedo associated gi Ruto, which he was not by that time. Biwinja. To kaka nosemiene gi weche mang'eny gi madoadoa gego, jopiny nochung' kode nikech tich manotimo Ugenya chakre 2013. Bo Ochieng noyombo brigade ma ODM no gi kura ma margin mar 4,000. Biwinja. Karo mano nyisi yo makata Raila kaka nochako go siasa, bineno kuma David bochomeni. En chir. Iwacho gimoro kacha ni nowuok nikech nono ka samoro nok miye thuolo matimo achiel ariyo adek. Be ang'ene mato mano wawa penj nikech koro in ei chama. Kabisa. Achiel kuom gigo mabende samoro chung' ne machama uni dwaro na japiny en mane. Ing'eni japiny kamae, nitie development moro ma inyalo dwaro from japiny ka. To duol, nyaka iwinj duol from chama ka. Ing'eni chama kae be inyabedo ni isesomo maber, inyal ketie committees moko mabungi. Biwinjo? Kanyo be kaka iyudo kami iwacho wach japiny. Biwinja? Koro from kanyo, inyal duoki from committees giti benefit from gik manyalo konyo japiny. Koro ing'eno Ochieng mane ni e chama ni, Ochieng nok nyaket kate committee mora mora. To kaka yang MPs mar gin ndalogo, samoro nitie MP mani dwa rais, to samoro chieng' moro ineno ki inyalo bedo kata ker ma Kenya ka. Biwinja? To kitemo golo wini tigo ingo to ridok piny. Biwinja? Koro from kae, nonyalo chat political path mare, kaka onyalo konyogo jopiny. Nikech ing'eni ODM ka, ok inyal golo opinion mari ndalogo.
kiwacho ma inyisi ni dhi tim gimoro, pachi ok nyalo konyo kaka inyalo dongo chama manyalo konyo japiny. Erokamano. Miwane party structure maru chalo nade? E party structure wacho ni en one man's party. Ok en one man's party. Gima nyalo wacho, ing'eni MDG mondo ibed a national party, nyaka ibed gi offices in 24 counties. Ochieng' osewuotho e 24 counties gi. Koya offices gi te obed through Kilifi, through Kure. Biwinja. Chairman mama party iluongo ni somebody Mwandalu oya Kilifi. Nikech inene party kanya kimi structure mar ethnicity balance, nitie nyaka ibed regional balance gi gender balance be. Koro king'iyo chairman wa en somebody called Mwandalu owuok Kilifi. Kidhi secretary general wa en somebody mama moro iluongo nochung' Mera Busia 2022. Iluonge ni Mary Makoha. Biwinja. Kidhi vice as in wanana gi natural national structure. Makidhi pa county wan gi executive structure mochakre from chairman to nyaka youth leadership. Koro kwan one man's party. Nikech 2022 county wide nachungo aspirants madhi around 130 kama. Okay. Gisani party leader dwarang. Gisani party leader mamarwa Mulu Chieng dwaro bedo governor ma Siaya County. Kodwa bedo president. Bedo president en ing'eni siasa en kwan. Dwaro governor. Gi ritruok. President no wadhi ng'iyo 32 lakini gisani waneno ka Siaya rach. Biwinja. Nyaka los dalane. Biwinja. Koka gimotimo Siaya no dhi tere kanye 32. Gisani go kwadwa wacho mbak 32 wadich gi development mokelo ne japiny. Serikal mwanti kata ma Kenya Kwanza ni watimo lobbying. King'iyo Ugenya ka chakre 2013 Ugenya Ochieng' oloso through lobbying gi CDF pesa moma CDF matin. Ochieng' oloso tertiary institutions abich. Oloso TTI kumilongo ni nitie Technical Teachers Training College kumilongo ni Nyaharwa. Kidhi Ugenya Sega kumilongo ni Ligose. Ogero kanyo Ugenya Vocational College. Nitie kumilongo ni Got Komalo. Nitie Kenya Forestry School mogere kanyo to pod en ongoing. Kidhi Agri Komoro. Ogero school mar Kenya Agricultural School. Ma en kende mantie Kaluo ka. Agricultural School no. To ogero KMTC moro kumilongo ni Ure. Within 13 years, nikech ing'eni 17 mosebedo kanyo no. Mosebedo nikech 17-18 nen period mar by elections ni. Koro kwanya kwano mano. Koro in nyisa mbunge mora Kaluo ka moseloso manigi lwete 5 tertiary institutions. Maka penji bende MDG bende broad based. MDG no ane broad based government. Nwadonjo kanyo mano 2022. Gimomiyo nwadonje nen manyo development nena japiny. Were gimano mokwongo. Ing'eni 2022 elections nwane Azimio. To kwane Azimio ka nok miwa levelized ground mar competition. Ting'eni mano nen pach ma moluor Raila Amolo Odinga. Gina pach ma jomoluore. Kani biro Kaluo ka ninyisi niya ODM Roma wasi. Biwinja. Makineno Kenya Kwanza. Kenya Kwanza kane dhi Kiambu, nentie ng'at ma iluongo ni Kabogo, nen gi chama miluongo ni Tujibebe. Ka Ruto biro campaign Kiambu, irwako nyaka Kabogo gi jo chama ne campaign kanyo maler ji ok yware. Kidhi Laikipia, nitie ng'ama iluongo ni Mwangi Kiunjuri, something like that. Gi chama moro iluongo ni The Service Party. Ni miye platform maber. Korwa koni Raila nobiro Ugenya. Notamo Chieng' ni kik bi kata dichiel. Joma notemo biro anya paro nitie rally moro manobedo Siaya. Ndalogo gumbo ne chungi UDM. Notoge chege marach. Koro ing'en wanana Azimio ni executive Azimio kata member wa machama dio. Biwinja. To kidhi ng'iyo agreement ma Kenya Kwanza. Kidhi e RPP. Kipenjo gi agreement giduoki ng'at moro manilongo ne Junet. Koro ne gino pek gi agreement ma Azimio ni. Biwinja. Koro yani unaona kanyo to ukia in kanyo to kudwari. Biwinja in ditim nango. Tidwa ni grow politically. Ditim nango.
King'iyo mane Ochieng kosewin by election 2019. Ochieng nodonjo NASA. Kanodonjo NASA kachopo mbele ka within 1 year, ogole committees te. Iwacho ni Ochieng ne jaruto ndalogo. To for the past 8 years, Ochieng, onge motion ma Ochieng was voting against the opposition mandala gone NASA. Koro en obedo ogole committees te. Koro in sani, nikech Ochieng bedago dadongo kisiasa. Biwinja, odonjo Kenya Kwanza. Omiyi budget committee, oketi budget committee, to keti speakers panel. Mano dongruok osok dongruok. Konyo chama kosok kon chama. Koro mano Ochieng be donjo Kenya Kwanza 2022 ka bang elections. Nitie joma nochung' kaluo ka. Ochieng no onge ich lach. Mano donjo e serikal notimo gimoro ngi lobbying mar jogegi. King'iyo Ranguma nochung' governor Kisumu ka. Noyudo kura gimoro 1,100,000. Ochieng no lobby bo make sure ni Ranguma oyudo tich e board chairman Masago. Olago nochung' Kisumu West gi MDG. Noyudo around 20,000 votes. Sani otiyo kanyen chairman ma CDF board. Ntie youth moro ma Ochieng nochungo nokonyo to makre gi Ranguma miluongo na Gal Toto. Nochunga gi kura around 80,000. Noyudo kura around 80,000. Ntie ng'ama nochung' MP Nyando miluongo Norowe. Sani otie board ma Lake Basin. Biwinja. To wan gi technocrat moro kae marwa moro miluongo ni Morris Makolo. President no appointe ka ambassador Austria. Sani noloke sani en ambassador ma UK. Koro mano nyisi niya Ochieng onge ich lach. Biwinja to kowe joge. Mae ber machama mantie ka MDG ka. Awinji ka kipako kacha iluongo ni party leader David Ochieng korango jong mano bende en kacha MP ma Ugenya winjo kaka bende iluongo ni Maranja odero lonwa kacha gigo bende gisetimo kacha lari adek ne jal ma bende koro nie e chenro machalo koda kamandi nyiswa ni to ere kaka ng'ato nyalo bedo achiel kuom party maruni. Ineno e party wa wan gi structures per county. Wan gi chairman ndalo nitie time ma Ochieng ne timo gimiluongo ni azino wuotho per county kouso chairman ni miluongo ni convention. En waloso structure mantie mobedo chairman, women youth league gigote. Koro gin gima exist per county. To jogo gin joma nya bedo accessible. Mak makamano be wan gi headquarter marwa. Mani Masaba Road. Mani Masaba Road tok Nyayo Stadium. Jo pinywa nyalo chope ti register kaka bedo member ma MDG. Apart from tia namba moro ma be bedo ga shared ma online ma abo share gi jo piny bangi. Tidonja. Idonja bedo but ber kimakri gi leadership mar county ni mintie. Magi sama uweni to party MDG ni en owinjore maromo nade. Gisani makal ng'ato nyawacho ni MDG ni ok en mar David Ochieng kare en mar Luo. MDG ni sani entie nationally. Kendo anyalo nyisi kuma strength wantie mainly en Western Block gi Luo Nyanza ka. To gima nyalo nyisi i elections mabiro ma 2027 wadhi chungo governors kuonde gite. Obedi ka Luo ka wadhi chungo governor Kisumu, wadhi chungo governor Homa Bay, wadhi chungo governor Migori. To David Bero en candidate madhi bedo governor wa Siaya. To structure no dhi ran nyaka piny obedi senators obedi MCAs. Jogi wadhi piem go ka nikech piem ni emiyiero go jatelo maber. Wang ni onge gimoro nyalodia. It will not be a selection process. Campaigns mag usechako time ground kata wuogo oganda. Oganda be wasechako wuogo maber. To ing'eni e politics kan tie gimiluongo ni onego bed ni ng'ami piem go okonego bed ni ng'e siri mari. You should be always be unpredictable. Biwinja. Koro wambe watimo gikwa kama kata sani aspirants manyalo nyisi ose register kaka jochung. Gin almost 3 times mano wan go 2022. Meaning ni wa graph wa the rise mabor. Mak mana mano kata king'iyo by elections mano tim nyocha ka. Kasipul nwachungo candidate. No biro within 2 months. Nwa campaign ne kanyo Ochieng odhibo campaign noyudo kura makanyo 4,000. Biwinja. Mano temo nyisi graph machama kuma dhiye. Kidhi Kakamega
nitie kuma iluongo ni Kisa East. Kisa East. Kanyo DCP ne nigi candidate, ODM ne nigi candidate, DAP ne nigi candidate. Ochieng' nobiro gi candidate ne kanyo bochungo, bo campaign ne, bobedo namba 2. Ng'at mokwongo ne en ja DCP. Kanyo pani ja ODM noyudo kura moro gimoro 100 kama. Koro 2027 will give ODM a run of their money. Niswani to wabunge di man ma un godo chama. MDG wagi sani. DMCs. MDG wagi sani. Mbunge mano wan go en mana party leader mano go masani ni. Kata imbinge ne environment mwa pime gi sani. Okay, levelized. Kaki ketega. But gimamora sani 2027 wane umbrella achiel. Mokwongo jogi nokwongo no wakwongo ne jogi. Wakwongo ne jogi e chama ka. We Kenya Kwanza. Koro bere magi neno sani ni. Waneno chon. Biwinja. Koro 2022 wan gi MCS mobed elected Busia madhi ang'wen. To no yudo nomination slots 3. But koro gimoro Kaluoka onge MCA man wayudo. No yuda mbunge marwa manen ochieng'. But un gadiri ni wang' ni to unyalo chamo gimoro. Ok ni gimoro, wadhi chamo kombe gi te. Chakre gavana. Mano ko chamo chien kacha. Chakre gavana. Chakre senator. So ano kini conflict. Ang'o molokore? Kata ang'o moloko makoro sani uneno kudhi kao kombe mabende samoro no kukao bele kani. Ineno gima timre e chama ka. Japiny en ng'ama sani okinya wuondo. Biwinja. Japiny en ng'ama dwara adiera. Candidate ne ma go piny ma ilongo na ma popular cha. Biwinja. Ng'eny gi osemanyowa. Biwinja. Koro chama wan chama moseusre. Ten chama ma japiny oseyiego. Nitiere Maranja nitiere gino mabende samoro koro josiacho gogo. Giwacho ni party leader mari David Ochieng ok en jaluo. Umuga no chung kacha yanga to wacho ni en jabaluya. Ineno gima timre. Ere kaka gini samoro bende ok dhi maber kodu kacha. Ing'eni gima timre, ji no misquote gima David Ochieng nowacho. Wadwa mi example gimoluor Raila Amolo Odinga. Raila osebedo on record. Ka wacho niya, oya family moro iluongo ni Wanga. Joshedze. Biwinja nikech josakwa. Noya kanye ir jomwache ma. Koro chama waben chama momako Western Bloc kabisa. Biwinja. To ingeni nitie ga mano political statement, nitie ga gimiluongo ni mtu wetu. Iwe ni ji ohero ga Raila nikech ang'o bedo jirani no nwawuok ka. Koro chieng' nodhi kono bowacho niya, ambe an ng'ama ajaluo but nwawuok koni. Nwawuok ir jobusia. Biwinja. Nikech chama osemako kono nitie gimiluongo ni mtu wetu. Koro ji nomisquote Ochieng'. Koro Raila kanowacho ni oja Wanga. Mano koro ken jaluo. Raila koro ken jaluo. Jaluo. Koro maendeleo ma Ochieng' ne kelo ugenya gi. Nitie gimotimo Busia miwacho no ja Busiano. Markets moselobi mantie budget sani. Ineno budget masani. Onge ng'amo lobby, onge mbunge molobi mang'eny e serikal masani molo Ochieng'. Biwinja. King'iyo markets ma Ochieng' olobi sani. Nitie kumilongo ni Ratado. Nitie kumilongo na Boke. Nitie kumilongo ni Ukwala. Nitie kumilongo ni Kanyumba. Gi Barober. Gin chiro ma king'iyo budget masani, pes gin tie to gidhi geregi. To chiro miri idwa geregi. Gin Busia. Kata tertiary institution mano gerega. Gin Busia. Gin Siaya. Koro ma tool ma opponents ma onge agenda. Gi ideologies. Tiyo go di campaign go chie. But gimamora sani wang japiny oyiepo. Mago gik moko nya winjo. Baranya naneno ka duond buche moko kaka ODM kaachiel kod bura mabedo wan go duond bura ma wan godo mar UDA ne gitemo luoro ka gikelo ka oganda mondo bedonje chama margi. Bende umbo usebedo gi chenro no kaka jo MDG mar wuotho Kaluoka mar nyiso ji ni wan gi chama machalo koda kama mondo bedonje wo. Gima no nyisi ni watimo gimiluongo ni convention no. To nwatime in about 6 to 7 counties. Gima no chungowa nen gimiluongo ni Nyanza ka be no wuothe. No wuotho
Kisumu ka, wawuotho Siaya, wadhi Migori. Wan ki structure wa mo Homa Bay nokumulo. Homa Bay nonego be nwawuotho Homa Bay to gima noketho ne en Gen Z process cha. Koro nwachung' matin. But mbele kae wapang wada wuotho kuonde gi te. Nikech chama wani wasefwenyo ne en gima ji dwaro kabisa. Jin kode gi adiera molo chama moro amora ka Gen Z protest wacho maber aneno ka imbe jalo Gen Z ne un gi Gen Z kose ne usiro serikal. Ineno gima ne timre. Ma gima wabunge matin nyatimo Kaluo ka. Ochieng' ne nitie serikal ma Kenya Kwanza. To ng'eny wabunge ma Kenya Kwanza nogocho yes mondo gino kal. To chieng' nochung' kata oja Kenya Kwanza. Bokwero ni gima timre ni to nochung' gi Gen Z. Gima ji ok nyatimo sani. Kata king'iyo serikal ndo ma Kenya Kwanza ma sani. Nitie jowagi owetewa modonjo nyoro kaeni. Biwinja. Kata gimoro timre marach. Ji ok nyakwero. Ncha kae ka owetewa mag Linda Mwananchi moting're gi Babu ka gitimo rally gi to polise go tear gas. Ka ji leme kanisa igo tear gas. Ochieng' nochung' bo wacho ni yes aja Kenya Kwanza. Chama na ni Kenya Kwanza. But ma ok demokrasi. Winja. Polise we timre kaka timre ni mondo wa prevail demo. Gima jotin wabunge manya timo Kaluo ka. Koro wan wachung' gi Gen Z to wan kod gi nyaka sani to gin gadiera be kodwa. Ai wacho mana kacha siani party leader mano David di chung' kacha kendo ka okomno mar gavana ma Siaya. Isani to Kaluo ka ndi bentire jogo mabendo sewuok ma laro kombe mopogore kod otiko mar MDG. Ing'eni ya ging'eny kabisa. Biwinja. Ging'eny to pod nitie mabiro. Ing'eni nitie jomoko e chama moko. Gina kono gi dendgi. Chunygi to ni MDG ka. Koro konya loro ne gi dhot. Ging'eny. Koro kila sani ng'ato campaign mare. To before April next year, wadhi bedo ni wase unveil candidates magwa. Jogi ng'eny. Ging'eny. Gina kuonde moko gi dendgi. Jogi ne kama ng'eny kabisa. Ti idhi nene mbele ka. Jogi wadwa yombo state. Ma position mar ker kanya muonge godo. Kanyo kende muonge go. Governor wan go structure nyaka piny nyaka MCA. Nyiswa nikech ODM sani koro bedo kachiel kod giloso girimiti kacha kaka ginyalo tiyo kachiel kod sikano ma UDA. Bende umbe un gi plan mar tiyo kod serikal. Ineno iga mabiro manyien election mabiro no. Ineno UDA wani mokwongo jogi nwakwongo negi e Kenya Kwanza. Koro ginde tie lemo moro modwaro kanyo. Obvious koro ing'e gintie gimoro matimre ma jo ODM wuondo wago. ODM nyiso wa ni kigocho ne MP ja ODM koka wadhi yudo CS. Koro apenji gimoro. Ka ochieng' nodonjo Kenya Kwanza gi joma nochungi chama ma MDG to kono yier. To lobby negi kila ng'ato yudo committees no yudo nyaka CS moro UK. Koro wang'ni mwadhi yudo governors ni. Mwadhi yudo MPs gi, senators gi nyaka MCAs. Dwa kos bedo gi CS. Dwa kos bedo gi PS. Dongi idhi mana joluo ka. Koro giwe wuondowa. Wawe wang'ni ji opiem. Japiny dhi yiero ng'ama dwaro. Wang'ni onge gimoro ni en selection process mu delegates 1,000 bedo kamoro to koro ni manema wang'ni japiny nyaka yier. Erokamano makamana gi kanyo kwa duogo telo mar ariyo to dwa go kacha mbaka go ma tendre kachiel kod weche go mag zoning kachiel kod bende paro ma bende samoro un godo motone kachiel kod sirikal mamalo. Oganda osebedo ka ywak, rowere bende osebedo ka ywak, to in achiel kuom rowere ma bende chung' e chama no mar MDG. Kwa duogo telo mar ariyo dhi nyiso ni to ere kaka bende setiyo gi tendi ni mar loko kata mana sero rowere mondo mi odonje chama no mar MDG. Nyakoro mga jwang ponono ni kata gi ote mora mora mabedo di gomb oron wakandie ona ote mage Facebook page Chunagi TV, TikTok Chunagi TV, YouTube page Chunagi TV. Wadhi umodho pi matin kang wadugu teno mar ariyo twachako kachiel kod ote mari. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi.
Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakamno chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakamno chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakamno chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo.
manchen makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.